Oyawore nyakora mogik kendo machiegni e nonro mar oboke kawuono chieng' wuok tich tarik 7 dwe mar 12 higa mar 2020. En geno mara ni bedo kod giko dira makare to moloyo wan kaka johera mag the great Manchester United. Jomoko ywak but choices have consequences. Seche mane yiero klab matin ni ing'eyo ni dhi goye tidhi yudo kansa kod ulcers. Kamoro amora ma intie arwaki machiegni e nonro mar oboke nyinga Chris Owino. Wan kod oboke adek, The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar The Standard. Kendo thor mar wach oboke mar The Standard en ni The Road to Damascus. The Road to Damascus. Jumbe ariyo mokalo kane pok jalup ker ma pacho kae Dr. William Samoei Ruto oromo kod ker Uhuru Kenyatta kar jot mar ker mano State House. Jalup ker William Ruto nen kod chung' motegno ewi report mar BBI kama ne osechako nyiso nyaka jogo masire lwedo kaachiel kod johera mage mondo odhi okwed lokruok e pen chike ma pacho kae kokalo e report mar BBI. Kata kamano bang' romo kod ker Uhuru Kenyatta jumbe ariyo mokalo, jalup ker William Ruto oloko chung' mare kendo en jalo ma ombeko chung' mare ewi report mar BBI. Ka sani gima dwaro mag Ruto kende ewi report mar BBI, gima kelo paro mopogre e kind BBI kod Ruto gin mana weche ariyo. Weche mokwongo, wach mar gwelo jood bura mamine kata women reps. William Ruto dwaro ni women reps odhi National Assembly mano od bura maduong', kata kamano report mar BBI to dwaro ni women reps kopod ni bete pen chik to gidhi e Senate to ok National Assembly. Mano e wach achiel ma kelo ywaruok e kind Uhuru Kenyatta, ogai ma ODM Raila Odinga kaachiel kod jalup ker William Ruto ewi report mar BBI. Wach machielo makelo pogruok e kind Ruto kod kweth mar BBI en ni Ruto dwaro ni mondo omi oganda thuolo mar goyo ombulu e chapter ka chapter mar Constitution kata mar BBI mwaluongo ni a multiple choice referendum. Kata kamano BBI to dwaro ni ombulu mar paro idhiye ombulu mar paro achiel ma japiny goyo yes kata no. Mano e pogruok mar ariyo e kind Uhuru Kenyatta, ogai ma ODM Raila Odinga kaachiel kod jalup ker William Ruto ewi BBI. Magi gin weche matimore bang' ka jalup ker William Ruto ne oseromo kod ker Uhuru Kenyatta jumbe ariyo mokalo e kar jot mar ker kata State House. Kendo bang' romo makamano jalup ker William Ruto osebedo ka mbeko tol ewi chung' mare mar BBI. Kane pok oromo kod ker, Ruto ne on kod chung' motegno ewi report mar BBI kama ne owacho ni gidhi kwedo report mar BBI gin kaka the Hustler Nation. Kendo nonyiso johera mage mondo kwed lokruok ma pend chike e pacho kae, ka owacho ni kinde ni gino ma muhimu kata gino ma onego bed ni ng'iyo en kaka inyalo chier uchumi ma pacho kae kaachiel kod kedo gi tuo mar COVID-19. Kata kamano bang' romo kod ker Uhuru Kenyatta jumbe ariyo mokalo, Ruto osebedo ka mbeko tol odiochieng' kodiochieng' ewi report mar BBI. Ka sani weche mopogo gin na weche ariyo. Ruto dwaro ni women reps ma pacho kae odhi e National Assembly. BBI dwaro ni kopo ni gibede pen chik to gibede Senate. Wach mar ariyo, Ruto dwaro ni omi oganda thuolo mar goyo ombulu ewi chapter ka chapter mar BBI. To BBI motelne kod ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga to dwaro ni BBI en document achiel ma oganda omi thuolo mar goyo ombulu mar yes kata no kende, ma ok ni gigoyo ombulu e chapter ka chapter. Mago e gik ma oketo pogruok mar paro e kind ker Uhuru Kenyatta, ogai ma ODM Raila Odinga kaachiel kod jalup ker William Ruto. Kendo ma jolony mag siasa osewacho ni Ruto uluor dhi e referendum mar kwedo BBI, emomiyo ombeko tol odiochieng' kodiochieng'. Ok odwa dhi amen mar siasa kod ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga. Mano e thor mar wach oboke mar The Standard, The Road to Damascus. William Ruto ochako mbeko tol ewi report mar BBI. It oboke mar ariyo en ni duol mochung'ne ndiko jopuonj ma pacho kae mano TSC ochako tiego jopuonj maromo 118,018 ewi syllabus manyien mar somo mano CBC.
duol mochung' ne ndiko jopuonj ma pacho kae TSC kaachiel kod piny owacho mamalo ochako chenro mar tiego jopuonj ewi syllabus manyien mar CBC. Jopuonj mosechak tiego kod TSC ewi CBC nyalo romo 118 e pacho kae. Tuo mar COVID-19 bende ochuno piny owacho chako chenro mar duoko nyithindo ma osebedo ka iketo e charitable homes e miechegi kaachiel kuom chenro mar gayo landruok tuo mar COVID-19 e kind nyithindo mosebedo ka dak e children homes. Sani koro iduokogi e miechgi mondo kik gigam kute mag COVID-19. Jumani bende piny Ingereza dhi chako ayanga chenro mar pogo chanjo mar tuo mar COVID-19 ne oganda mawuok e pinyno. E jumani piny owacho mar Ingereza dhi chako chenro mar pogo oganda mawuok e pinyno chanjo mar tuo mar COVID-19 ka gitiyo kod yath mar tuo mar COVID-19 miluongo ni Pfizer. Oboke mar adek loso mana ewi kaka jower kaachiel kod celebrities sani koro tiyo kod social media kata lony manyasani ewi chwalo ote magi ne johera magi e piny mangima. Oboke mar ang'wen, piny China kaachiel kod Russia bende dhi chako ayanga chenro mar pogo oganda mawuok e pinyno chanjo mar tuo mar COVID-19. Piny China kaachiel kod piny Russia dhi chako ayanga chenro mar pogo oganda mawuok e pinjego chanjo mag tuo mar COVID-19 mabiro bang' ka piny Ingereza ne olando ni e juma ma wantiere ni gidhi chako ayanga pogo chanjo mar tuo mar COVID-19 ne jopiny mawuok e pinje makamano. Koro manyiso ni wanyalo chamo Christmas ka pinje moko e pinje mag jowagunda kaachiel kod Asia osechako pogo chanjo mar tuo mar COVID-19 e pinjego. Oboke mar auchiel en mor kalure kod ote mane ogol kod riwruok mar lakteche e pacho kae mane ochungo ng'anyo mane gichano bago kochakore odiochieng' ma kawuono. Otieno manyoro riwruok mag lakteche e pacho kae nyoro golo ote ne ute mag fwambo weche ka giwacho ni gichungo ng'anyo mane gichano bago kochakore odiochieng' ma kawuono bang' chopo e winjruok mar timo lalruok mathoth kod piny owacho mamalo ewi dwaro magi moting'o ni mondo ni piny owacho omigi gik thieth manyalo konyogi mondo kik gigam tuo mar COVID-19 mwadendo gi dho ngere ni personal protective equipments kaachiel kod miyogi okumba mar thieth ma e kinde ma gigamo kute mag COVID-19 to ginyalo dhi e ute mag thieth e pacho kae mondo othiedhgi ma ok gigolo pesa mag ofukogi mwadendo kod dho ngere ni medical cover kata medical scheme. Mago moko kuom dwachgi mane giwinjore mar chako twak kod piny owacho ewi wach makamano kendo ne ging'ado oko ng'anyo margi mane onego bed ni chakre odiochieng' ma kawuono. Oboke mar abiriyo pod loso mana ewi tuo mar COVID-19 e pacho kae. Oboke mar aboro, gino ma omiyo jalup ker ma pacho kae Dr. William Samoei Arap Ruto chako mbeko tol mare ewi chung' mare ewi report mar BBI. Iwacho ni kane pod William Ruto pok oromo kod ker Uhuru Kenyatta jumbe ariyo mokale kar jot mar ker, Ruto en ng'ato mane nonyiso ranyisi mar dhi kwedo report mar BBI. Ruto ne golo ranyisi mar ni odhi kwedo report mar BBI e kinde mane oluoro pacho kae kendo onyiso joherane mano The Hustler Nation quote in quote mondo kik yie chenro mar loko pen chike ma pacho kae kokalo ewi report mar BBI. Kata kamano bang' timo romo kod ker Uhuru Kenyatta, Ruto osebedo ka mbeko tol mare kawuono wacho ni pod nitiere thuolo mar timo lalruok. An ok adhi pingo BBI. Iwacho ni koro osebedo ka ombeko tol mare ewi report mar BBI kipogo kod jumbe adek mokalo. Oboke mar apar, BBI nyalo chiero lek mar jood buche machon. BBI nyalo dhi chiero lek mag jo od buche machon ma pacho kae mane olwar e yiero maduong' mokalo ka iwacho ni sani gin magimako motelo kendo gin magitelo ne chenro mag BBI e pacho kae. Moko kuom jood bura machon momako motimata chenro mar BBI e pacho kae en jakom mar secretariat mar BBI Dennis Waweru, men jaod bura machon ma Dagoretti, jaod bura machon ma Starehe Maina Kamanda kaachiel kod Kembi Gitura. Magi moko kuom jood bura machon miwacho ni sani omako motegno report mar BBI kendo iwacho ni chung' margi ewi report mar BBI nyalo miyo
giyudo ta lemo moro e piny owacho midhi loso e tok yiero mar 2022 kata inyalo dhi yiero gi kendo e ute bura mane gichuni e kinde mokalo. Mano inyalo wacho gi dho ngere ni BBI is a blessing in disguise for these former legislators. Ito oboke mar 11, ogai ma ODM Raila Odinga odiochieng' ma nyoro soko wang' jotend ute lamo ma pacho kae kuom mano mowacho ni gisebedo ka giwacho weche mopogore e wi report mar BBI. Ne onyiso jo ute lamo ma pacho kae ni giwek wacho ni ne ok owinj pachgi e wi report mar BBI nikech task force mar BBI ne omiyo oganda ma pacho kae thuolo mar golo pachgi e wi report mar BBI. Koro gima ne tamo ogai ma ODM Raila Odinga odiochieng' manyoro en ni jotend kanise kwedo report mar BBI ka giwacho ni omigi thuolo mar golo pachgi, to kinde mane task force mar BBI ne omiyo gi thuolo mar golo pachgi to ne ging'uono yugi. Koro sani to gidwa kwedo report mar BBI kendo gidwaro no omigi thuolo mar golo paro. Mae mowacho ni speaking from both sides of the lips. E kinde mane omigi thuolo ne gidhi mbele kod rwako jalup ker William Ruto e kanise mag-gi. Sani koro gidwaro ni mondo omigi thuolo mar golo pachgi. Emomiyo seche moko wanyalo wacho ni kanise ne oserumo pacho kae. Pach jondiko kaachiel kod pach josomo be nie to oboke mar 14 nyaka 17. 18 gin weche mag dusa nyaka weche mag ohala. Tok oboke mar The Standard en mor bang' ka johera mag adhula kata football fans e piny Ingereza ne ochako ayanga chenro mar dok e stadia kendo pako teams magi e lig maduong' mar English Premier League. Johera mag adhula mag clubs mopogore English Premier League no chako molo e stadiums mopogore kendo pako clubs magi bang' ka piny owacho ne ochungo chenro mar johera dhi e stadium kalore kod tuo mar COVID-19. Kuom weche mathoth mag adhula kaachiel kod weche tuke warom saa 11 ma midhiambo kama dhi miyo weche tuke e yorno madimba muke pacho kae kaachiel kod pinje ma oko. Oboke mar 2 wan kod oboke mar Daily Nation. Oboke mar 2 wan kod oboke mar Daily Nation kendo thoro mar wache oboke mar Daily Nation en ni split over Christmas lockdown. Split over Christmas lockdown. Nitiere pogruok mar paro e kind governors kaachiel kod piny owacho e wi chenro mar keto lockdown ne counties ma pacho kae e kinde ni mag Christmas. Governors dwaro ni oket lockdown magayo oganda wuok e county achiel kadhi e county machielo ka giwacho ni madhi medo lando tuo mar COVID-19 e pacho kae. Kata kamano piny owacho mamalo to onge kod paro mar keto lockdown kata chungo wuoth e kind counties ka counties e pacho kae. Governors dwaro ni oket lockdowns mondo oganda kik wuog e county achiel kadhi e county machielo e kinde ni mar Christmas ka giwacho ni madhi medo landruok mar tuo mar COVID-19. Kata kamano piny owacho mamalo to onge kod paro mar keto lockdown e kinde ni mag nyasi mag Christmas. Iwacho ito oboke mar 2 en ni puonjo kaachiel kod puonj gi lony manyasani kata digital content iwacho ni osemedo weche mag hera e kind jopuonjre e pacho kae. Iwacho ni digital content jopuonjre ma nyiri tiyo kod thuolo ma tiyo kod simbe gi e chwalo agenda mag hera, gino miwacho ni nyalo chocho chenro margi mag somo e pacho kae. Ito oboke mar 4 iwacho ni riwruok e kind ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga ponono ni riwruok ma gintiere kod onyalo dhi nyaka e tok yiero mabiro, to ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga duond buche mag ariyo dido thuolo mar gwelo Prime Minister nikech Prime Minister dhi wuok e riwruok mar duond buche man kod jood bura mathoth. Riwruok e kind ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga sani ni kod jood bura maromo 142 e kind jood bura 290 manyiso ni gin ma ginyalo dhi gwelo Prime Minister e tok yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar 5 ogai ma ODM Raila Odinga nyoro soko wang' jotend kanise pacho kae kuom wach magisebedo ka giwacho ni omigi thuolo mar golo pachgi kama ne openjogi to ne gin kanye e kinde mane omi thuolo oganda ma pacho kae mondo gol pachgi e wi report mar BBI. Ito oboke mar 6
Jalup Ker William Ruto sani koro mbeko tol ewi chung' mare ewi report mar BBI, kama koro gimodwaro en ni omiyo thuolo oganda mar goyo ombulu e chapter ka chapter mar report mar BBI kata a multiple choice referendum. Ito oboke mar 8 pod loso mane ewi paro mar keto lockdown e kinde gi nyasi mag Christmas. Ito oboke mar 12 nyaka 17 gin pach jondiko kaachiel kod pach josomo weche moko e counties kaachiel kod oboke mambalang' mar The Junior Sport maloso e weche mag somo kaachiel kod weche mag rowere. Tok oboke mar Daily Nation en ni riwruoge mag jopuonje mano KUPPET kaachiel kod KNUT dhi timo yiero e higa manyien. Riwruok mag jopuonje pacho kae mano KUPPET kod KNUT dhi timo yiero e higa manyien. Weche tuke be nie oboke ni mar Daily Nation, kama asesingoni ni kuom weche tuke e yor adimba warom saa 11 kama dhi miye weche manyien kata weche tuke e yorno mar adimba. Oboke mogik wan kod oboke mar The Star. Thor mar wacho oboke mar The Star en ni DP Ruto reduces staff demands. DP Ruto reduces his staff demands. Jalup Ker William Ruto iwacho ni sani koro mbeko tol mare ewi report mar BBI bang' timo romo kod Ker Uhuru Kenyatta jumbe 2 mokalo. Sani Ruto mbeko tol mare kendo osechako bedo koloko chung' mare ewi report mar BBI. Ito oboke mar 2 en ni det bonyo nyalo monjo nus mag counties mapacho kae kinde ni mag nyasi mag Christmas. Det bonyo nyalo monjo nus mag counties mapacho kae e kinde ni mag nyasi mag Christmas. Ito oboke mar 4 loso mana ewi Jalup Ker William Ruto masani loko chung' mare ewi report mar BBI kendo owacho ni ok odhi kwedo report makamano e referendum mabiro kata e ombulu mar paro mabiro. Ito oboke mar 6, 7, 8 gin weche mag loso ewi tuo mar COVID-19, weche mag somo kaachiel kod weche mag ohala. Tok oboke mar The Star gin weche tuke, kama japuonj maduong' mar Tusker Robert Matano ywak ni Tusker ne koyudo thuolo mar timo ikruok makare motelo ne chakruok mar tuke mag FKF Premier League e pacho kae. Kuom weche mathoth mag tuke warom saa 11 ma midhiambo kama dhi miye weche tuke moko e pacho kae kaachiel kod pinje maoko e yorno mar adimba. Ibed godiochieng' maber. Nyinga Chris Owino.